Nikech kaka magi kaka gik ma kamagi biro bedo kadhi nyime ma kata jo Kenya ok bi bedo kata mana gi iwacho ni hopes geno kuom systems ma kamagi nikech obila manego bed ni timo nonro ma kamagi mano mar yango kendo duogo chia ne oganda ma pacho kata ka koro gichopo kwanza kata mana Douglas Kanja e okang' mokwongo koro nochopo e doho nikech e kinde thuolo mosekalo osebed kidware mar mondo mi ochop doho oduok penjo ma kamagi ok osebedo kodonjo. Jumani nwaneno ka okinde mage ema bende nochopo e doho mar yango lala mag ji kaka osebedo. Odiochieng' manyoro to nochune en owuon mano mar chopo. To koro ka gichopo ma oganda dwaro kata mana ni geno kata mana winjo ni gibiro bedo ka giwacho ni en ang'o mosebedo ka timore. To gin bende giwacho ni gikia. Emomiyo awacho ni ogai mar polis to gi jalupne mar DCI oweyo jo Kenya e lwet nono. Kendo giweyo jo Kenya ka nigi kiondko maduong' e chunygi. Ka jo Kenya parore ni koro kata an nyathina nyalo lal alala nono to ng'ama biro konya onge, ng'ama biro, ng'ama biro geng'o kata jo, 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 jogo ma timbegi richo manyalo nego ng'ato kata manyalo kwalo ng'ato. Nikech kineno abduction kachakore kata lal nono mar ji, manyiso kata kuo be biro medore. Eh, mano jogo madwa timo ajendeke e Kenya koro nigi mijing'o maduong' kabisa ka giwacho ni ah, polis ok nyal kata mana yudowa. Mano emomiyo adwa ni e mondo kata mana okar ng'ado bura mar, mar Kenya, parliament kata senate oluong ogai kod jotend polise mondo omi jo Kenya assurance makende ka giwacho kaka gidhi rito ngima mar jo Kenya, mwandu mar jo Kenya. Nikech ka gik matindo tindo gi timore ng'ato nyalo wuok e ode ng'ato idho apiki to lal nono. To ok gin dhano achiel to ok en dhano ariyo, gin jogo mang'eny. Miyo jo Kenya bedo gi luoro. To adwaro ni gima otimore kuom jogo moseyud ringre gi, DPP nigi power kata court nigi power, doho matin miluongo magistrate court mar golo dhok makende mondo otim gimoro iluongo ni inquest. Mano e gima onyalo timo. To inquest ni onon matut ka polis ok nyal nono. Inquest ema nono ga matut to ng'ato notho nade, onege nade, to oyude nade. Mano e gima onyalo konyo go jo Kenya. Kata mana duonde kaka IPOA bende wabiro bedo kwa winjo anena ni gin